jok mane kuodhago. Okil kapod nyalo winja, wasebeneno ka jatend piny Kenya William Ruto ahinyo odiochieng' manyoro notemo ywak ne Gen Z gi jogo mabende osebedo kanya ong'anyo e pacho kae. Otemo wacho ni asetemo duto manyalo, wuoyo sirikal, asewito kucho paro mar chik mar omenda, bende aseneno ni atimo kuom gigo manodwa ni mondo atim. Be paro ni osetiyo manyalore, be paro ni osetimo kaka owinjo bed notimo, to bende okenge mosebedo kokawo boluwore gi chike ma pacho ka okil Dr. Molo. Iluongo ni Komolo. Dr. Komolo, pole. Kaka aparo ni ker thiedho tuo moongego. Osebedo kokawo step opogore, lakini chalo gima yath momuonyo oke tuo ma nyithindo jo Kenya gi owacho ni ma tuo Kenya. Nyithindo gi wuoyo kuom tich maber iluongo ni governance. Giwacho ni nitiere weche kabila mang'eny e sirikal. Giwacho ni nitiere weche mibadhi mang'eny e sirikal. Giwacho ni joma tiyo e sirikal wuotho kochagi yanyo gi kata Twitter ma Kaluma wacho goero. Giwacho gik ang'eny. Giwacho ni governance gisere kata counties. Giwacho ni governance bende chalo gima nyaka governance ma thuru korgi kero wuon. Bende chalo gima ok tigi maber. Nandi, Uasin Gishu, Bomet gini te. Ker aparo ni mano bende shida ma samoro odien timo. Ker aparo ni nene ni en political crisis machalo mar NADCO ma higa mokalo chande. Machalo kama yath ma oseket ne pile ni manyo josiasa ma jo party matimo ng'anyo. Ng'eny ne en jakom. Tiwuoyo kode to ukawo kata nusu mkate to uwinjru to upogo piny. Koro en kanyichi neno mokwongo ichawe no winjo. To kanyichi neno kaka ofunjo cabinet ne to naweyo ni the first step en ong'iyo to governance crisis mane machali ka. Ma moral question nikech nyithindo gi wuoyo kuom ni gin tribeless. Tribeless opogolo ni wach ni Joluo, Okuyu, Kalenjin machal kamano. Giwacho ni we tiyo gi tribe ahinya to bedo wiwa gedonwa. Mane gima gitemo wacho ka. To kana aneno ka ker oduogo gi team, aneno ka chalo gima ok owinjo gima jogi wacho. Aneno ka chako manyo national conversation ma injodo wacho chat dalo chande. Aneno ka osebiro gi structure ka kodwa time. Aneno ka koro jumbe ariyo ka gine wadhi e onge. Aneno ka chako manyo jo ODM jakom mondo donjie jo asemio opogore karibu diriyo. Aneno ka kata maneno kuma dhi e onge. Nyoro neno ka jakom mogolo conditions mokete Twitter kande. Gima watemo wacho ka en ni apa ni ker nigi thuolo mar loso Kenya mondo gino bed irreversible. Apa ni ker nigi thuolo mar keto je sirikal mo balance tribal to ska Kaluma kunno ero, lakini kikitem gimo kodi koponi bedo minister mar information mar kawo jo Kenya da kende ga joturu kende bedi ok bi budho kanyo. Jaki balance interest in ji dwaro teach te ji dwaro opportunity te. But shida makae en ni ker samoro poko bedo piny akena wacha gibulgona mondo internalize crisis ma face kose internalize to bedo piny kendo gi ji motegno mondo mokwongo olok sirikal te gibiluongo ni advisors mang'eny mineno machalo mjigi ni manya wakande kungo gol meno ka yanya ji ng'eyo kata wacho mana diere kasa academic to nitiere gima iluongo ni emotional intelligence kiyanya ji to ji go be pesa gi michuli go mshahara. Mar ariyo obed gi genuine national conversation mondo wakonye wate. Aneno ni kubed ni konye gite all political players mondo wakonye wate to kiko chal gima kikonye teno dwa thiro parties in the position. Hapa ni shida ma Kalonzo gini en giwene ka gidonjo BBI jande to to ka chilo moro chako wuok e process mero to gini ma gidong gi chilo no kuro 2027 ngana do nasekelo gi nini gi jal kamago. Wacho ministries manyicha kero odominate ji. Kia gi wuoyo gi Kaluma kanyo berudo ko ni ministries temu tegno no sedi. King'iyang maber objectively speaking ministry modong kanyo ko dhi nyalo wuoyo ne naji gi mar pesa tingeni igolo mana pesa temiyo ji. Kuro ministry manyalo loko gweng' en mar gine ne modong kanyo energy adibro dong mar mpira odong mar labor gima odong mar trade gi kachal kamago gi mar public service mencham ngane nitie niendi Moses Kuria. Kuro mano kende yo mochako negotiate no kendo romo kodi ni obiro ka koro sekawo bor te ni adoge udugi bidongo
en mani ko chal gi mahinde sirikal kaka jongi ne gi ministry mar immigration gi kane ma basically bedera mi dige gwen gi mitiyo malicho ge ko nyaka bed genuine national conversation nyako ter conversation nyaka counties bende ana paro ni megi ka meska nyako deal gi mibadhi kaluma gi andonge ka mibadhi stiko Kenya nyako deal go openly aneno ko magi gik mapoko chako internet kura aneno ka president dhi mbele aneno ka jabilo ko Gen Z gi chon anu go na estimate gi sana ma ayata chako ngiyo gi mos chako tia doje expresses gi mama kude magi tirete inyo ka jogi jo mariek jo very well informed in fact part small process of mugi kata molowa pro we estimate gi o we dismiss gi rallies mo ko medie ma pivero mago in fact ng'eny gi kaputiyo kata wuoyo rally to jogo se interpret gi mo wacho pro basically okia enemy modilgo ana paro ni ko chako ng'eyo enemy modilgo ando chako bedo be honest conversation call himself give team ne pro de mabel ki korok ni kelo odiem sirikal onge in fact odiem ne makikrok ne de give on their own terms not the other way around.